Pod wantiere weche mag somo. Piny owacho yango ni ochwalo ayanga buge mag somo e grade mar 10 odiochieng' ma kawuono, kendo kochopo kiny tich abich 40% mag bugego dhi bedo kosechopo e skunde duto mag sekondar ma pacho. Kaka Judith Mondi lero, ma biro e kinde ma jogo chapa buge buogo ni ka omigi gopgi ma obilo na 6 ma piny owacho dongo, to 60% mag buge modong' ok gibi chwalo ne skunde. Ma ojumbe ariyo bang' chako rwako jopuonjre mag grade mar 10 e skunde mag senior sekondar. Migao mar somo ochwalo 40% mag buge mag somo e skunde ma opogore opogore e counties duto ma pacho ka. Buge ma owinjo chopi e skunde kochopo tich abich mar tarik 23 dwe ni. This Friday we were going to have at least 40% of the books already distributed to our schools. I'm glad to note that from today, the list that you've shown me, we are already at 50%, therefore ahead of the timetable that we have rolled out. I have confirmation and commitment from the publishers themselves and the printers that they are going to be able to release and distribute all the books, the 100% of them, to the schools and to the learners by the end of this month, which will be 31st of January. Kit somo mautisi ni community service kata tiyo ne oganda, modern technology maen mar lony mar nyasani, aviation maen mar weche ndege, weche pure kit somo mamoko gin lai ma idhi chiwi e senior sekondar kalure gi buge ma ogo chapa. Ka jatatije mar duol mapuodho gige somo KICD Professor Charles Ongondo koni japuonjre ka japuonjre dhi yudo buge ariyo ne kit somo ka kit somo. Nikech lokruok ma osebedo ka dhi nyime e skunde, ibiro many kaka idaro buge mag jopuonjre ma ok odonji e skunde mane oluongie. Every school we are sending 2 sets of books for every learning area so that we can enhance variety. If a school has 100 learners, for example, that school will get 60% of the books from one publisher and 40% of the books from another publisher, so that in senior school we start enhancing particularly that competency of communication and collaboration. The publishers that we are distributing books to might have lesser numbers and others might have higher numbers. We are going to rationalize that exercise so that we ensure that the students that are admitted in school have the 2 core books for each area of study. Kata ben ni jatend migao mar somo Migoso Gamba osingo ni 60% ma ogik mag buge biro chopo e skunde kochopo giko mar dwe ni. Jogo buge chapa obwogo ni nyaka migi gopgi ma odong' ma hao bilo na 6 kapok gichwalo buge ma odong' e skunde. We got some injection of cash recently to the tune of 5.64 billion Kenya shillings. That enabled us to pay part of the debt that we had, as well as mobilize the printing of grade 10 books. We believe that the other balance will be coming soon, because we need to first distribute, take the delivery notes to KICD, and then get the remaining 60% for grade 10. There is no reason for you to worry or hold back and say we have supplied maybe 40%, we shouldn't until we get paid. We are going to get paid. Chenro mar chwalo buge gi oduoko geno mar chako somo ne jopuonjre mag grade mar 10 kochakore wuok tich mar tarik 26 dwe ni. Judith Mondi, Ramogi TV.